Kamoro moro maintie jara malulu TV akaw thuolo ni makende mar weke achiel kachiel e studio maendi en chenro mar ngima mwandu mabende biro nu e kinde ka kinde kawuok e Lulu TV. Chenro ni eri watemo rango achiel kachiel weche matimore e sekta mar thieth. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod mor mogundho, wantiere kod bende studio mabende wadwa rango gone to weche go eko mag ng'anyo mag dakteche mosebedo kadhi nyime sani eri koro dhi jumbe auchiel. Osebedo kod hinyruok machalo nade to mondo ne joma mine kaachiel kod joma nyiri. Abiro rwako wendo studio bro nyiso nyinge county mawae kaito bro dhi nyime kod ngima mwandu. Daktari arwaki studio. Musoganda wa maneno Lulu TV nyisigi nyingi kaito inyalo nyiso ngene to gweng ma daktari wuoke to en gweng machalo nade. Akawa thuolo makende mondo amosu joka janamni okweuru. Ani lugani Christine Sadia, ananyara Sembo to Atindo Bunyore. Yes. Koro mane kaka an to an daktari to tinde to bende andro weche matindo tindo. Yes. Mag dongruok. Ero kama nya daktari okinyiso bende ni ine jakom mar National Kenya Medical Women's Association. Yeah. Adiera, and the current chairperson, national chairperson of Kenya Medical Women's Association, which is an association that was founded 32 years ago. Yes. And migaomo pogre, one branch Kisumu, one branch North Rift, one branch Mombasa, and one branch Nairobi and Machakos. Yes. Manika Kasani and mar mon doctor both medical practitioners and dentists. So together we form quite a formidable group. Yero kabana nya. Nyara Sembo madaktari majakom machalo kamano. Magi kiduto gin nyiluo mawuok e gwengewa. Daktari warwaki studio kendo wagoni kamano kuom biro e okang' mokwongo e TV marwa mar Lulu. Nyiswa ni sanieri ng'anyo sebedo kadhi nyime mar dokteche sanieri wantiere week mar auchiel. Oganda wa dhogi omoko gin kod achiedh nade moloyo nyithindo kaachiel kod joma mine. Wachni eri onyiso nang'o? Otek nikech king'iyo kaka nyithindo gi jok mamine thagore sani. Yeah. Wan koda gi nyocha warumo ngeso mokalo. Yeah. Ne watemo mondo wang'i kaka ng'anyo ni osebedo ka timo korka mine gi nyithindo kako osebedo kochal. Nyocha wan gi kuyo matek nikech kane wawuoye Pan Africa tiyudo ka daktache ywak. Nikech ka giseneno kaka mon kochopo e hospital osewuotho moingo kata kuonde abich. Yeah. Koro kochopo kamogik kata koro daktari moro koro neno ni koro ohinyre ahinya to ka dhi dwani mondo dhi onene tiyudo ni nyathino osetho e iye. Iyudo ni en bende seche moko chopo to kochopo chopani kapok onene to podho otho. Moko bende osene gi jok moko ma ok tiegre maber. Koro iyudo koduogo dala to chako wacho ni owinjo kama kadhame. Moro nyocha ni Nairobi ka ok en kuonde ma remote kende. En kata e Nairobi ka. Koro kochopo Dr. Wachiel nyocha temo konyo moro. To ka kochako gocho ni jaode ni mondo ng'iye ni to mama chadhi nade. Kone ni mama to Nyasaye okaw nyoro. Koro wan gi kuyo kaka wan madaktache ma mon. Nikech waneno ka koro gini hinyo jok ma mini ahinya to gi nyithindo. Mai makoro kelo machandruok. Emomiyo ne wabedo gi bura mondo wane to wanyalo neno kaka gini nyalo kony to kan nyochopo nyoro to nyowa buok nikech ka koro kendo waseneno ka koro yo makoro chiken ne wagalo ni wanyalo bede diere mondo wawuo mondo ane ni kamine gi nyithindo kaka nyalo kony to koro kuma waneno ko chiko ni to wabedo matek to pod wan gi geno ni gimoro nyalo tim. Ero kabanya daktari awinjo ka iwuok kama nendo ke wacho ni en wach malit ka wanyalo wito ngima oganda karo kod weche gi ekimang'anyo. Okwang'eyo ne nyalo lero ni to tabu maduong' wuok kure. Wan kaka jopiny nitiere ng'ama en ok ong'eyo ni to daktari ogomo nang'o. En owuok odhi osuptal yudo ka yath onge, daktari mabende chiwo yath ni bende onge. Ok ong'eyo ni to ochim kure. Tabu maduong' kuma chalo nade? Adwa chako wacho ni kama wach mar ni daktache nochako gomo ok en gima ochako sani. Ne en gik manochako higni kata 1990s 1970s kabiro. Anang'e ni kane an Dr. Martin Makuri kotieko 1981 ne wan gi gomo. To gini en gima osebedo kiuma 81 osebedo gi gomo. 81 ne osebedo gi gomo man achiel kuom jogo. To gini en gima nosebedo kiuma itimo wa kamati konu doguru. Gima iwacho ne jo public ni ng'eni jogi nokawo otilo mana muma. Negi chamo muma ni gibiro thiedho ji. Koro ang'o momiyo gigomo. To tich ka ng'ato kopuonjre tije. To puonjre tije ni tijeno ema biro konye
kaka endo lito go ode gi nyithinde gi kaka go ganda ni to okadwa wuoyo ni daktari gik ma gidwaro go to ana dwaro mana neno ni to gomoni wanena ne kaka otieke mondo jok ma mine gi nyithindo mondo chako bedi gi ngima maber gi kuonde ma gidhi thieth go ganda wa moko to wach mar daktari gomoni obiro nikech gik mopogore opogore hapa ni gimokelo daktari go gimiluongo ni CBA no be wach mar musara to ken gima duong' kuome kapo ni jopiny ne nyalo ng'iye malong'o to gibiro yudo ni musara en gimoro matin kabisa gima daktache gidwaro ni kuonde thieth mag sirikal mondo bed maber madwa chalo mana gi mar private omiyo koro kada kionge pesa tithiedhi mana kaka dong' thieth ng'at modhie man gi nyalo modhie private gimomiyo kamano nikech constitution mane wakalo mar 2010 wacho ni health including mar mon reproductive health en a right to kako en a right to nyaka koro wa enjoy mana the same emomiyo king'iyo CBA no king'iye malong'o ahinya salary en gimoro matin kuome ahinya emomiyo agombo ni jo oganda weche mag osara tin tin kabisa emomiyo jo oganda kadine pono oganda wuok mo obedo e tok daktari to ne wan mana jok madhi konyre te ne wan jok mabiro dhi konyre te ma kata okingo kata kanyalo ni tin kata kanyalo ni diere kata kinyalo ahinya kihero ni mar sirikal nikech nitie adwa miyo example moro ne nitie diere moko mane sirikal oketo gimoro ni mane ji odhi district force mane osiptande gi ne gi managere gi boards kendgi ne wayudo ka daktache wuok e private ka duogo ndiko gi e tich mar piny owacho ne nikech ang'o nikech kuonde go koro yath ne nitie gik mane ginyalo thiedho go gin gi gloves sani kata joka nyanam kata kudhi e osiptal dong iyudo ka podi koni ni dhi ng'iewo gloves go ng'ato keto kiosk ne moro oko kanyo wacho ni gloves no kisedhi ng'iewe kiduogo magi gik emomiyo CBA ne dwaro ni mondo gini orum mondo gig piny owacho siptende mithiedhe ji obed gi gik moko te makin kidonjo to ng'ama penji gimoro onge kata ka nitie ni NHIF card cha mibiro go to iyudo ka thieth nitie maromre to kendo bed noromre e region ni obed noromre kuom kamama obed noromre kuom nyathi obed noromre obed ni meu obed ni onge ni chano to ji mon chane marom mane momi hapa ni CBA ni okapar ni ji ose ng'eye maber dawa ng'eye malong'o to dawa yudo kata ni oganda be kungo daktari ni kata ka pesa no ukonu choro mana matin to gik ma giwacho mag tich gi nikech kata kibedo jakapenta dang' idhi los gine kionge randa dang' ilos kom kionge randa daktache dwaro mana randa mondo githiedh ji maber erokamano Dr. Sadia agoni erokamano kuom golo odoke itwa nikech adieri thoth marwa okete mana e wacho sara wayienge mana e wacho sara ka kiwinji wache chande e wacho ni nitiere weche mathoth mopogore mana ma e CBA nieri ma ok mana ni osara kende wacho ni gimokuongo ni daktache dwani mondo oneni oganda wa oyudo thieth maber erokamano kuom ketonwa wach machalo kamano daktari kaka jakom mar Kenya Medical Women's Association nyiswa ni to sani eri bende nitiere okang' ma un bende usetemo goye gi dakteche gieki mondo nene wach nieri kata ko nyalo deko to olose mapiyo nikech adieri ne wacho ni ka gwenge wa kucho nitiere joma hinyore nitiere mama ma ni opek ka wuona dwani mondo odhi okonyre odhi yudo koloro osiptal walalo nyathi ma onge kata ketho moro amora nikech onge ng'ama tiyo bende nitiere okenge manyalo miyo wagen mano emomiyo nyocha waromo tarik mokalo tarik Saturday mokalo ngeso mokalo wan kaka joma mama madaktari wang'iyo ni kata kapo ni gini pok odhi to kata kapo ni ma orumo moro biro wanyalo konyo jok ma mine gi nyithindo nadi emomiyo kwa wuoyo sani kata sani kichopo saburu wan gi team ma omiya madhi wuoyo go mondo wanen tang'o minyalo tim kata ang'o wanyalo wuoyo gi piny owacho kata county government mondo giketi makonyo mine ma mathagre sani kata king'iyo mission hospitals matindo tindo gi kata Nairobi ka koro kidhi St Mary's ibo yudo kopong aduwa makoro kata tae then ok gionge gi jok mathietho mang'eny koro yudo ni kochopo kama mondo gikonji to koro ji ohingo gi koro quality mar thieth bendo dok piny nikech koro jok matiyo bendo koro waneno ni ka gima kama obiro to jok ma
manyap kaka mon gi nyithindo go to gi jok kata ma disabled. Yes. Nyaka sirikal bed gi a strategy to secure them. Yeah. So one of the things that we are thinking that should be done is maybe an MOU with private sector, if that is where this support is coming from. Why can't we begin to think what else can we do to secure women, children and the vulnerable? So pokwa chopo yo kang mwanyalo wacho ni koro wadwa golo strategy ni wa oko nikech en gima pod opondo wadwa wacho nikech ing'e ni kibet ni dwa wuotho e kind ji to nyaka idhi koni winji gima ng'ano wacho ta iwae machiegni koro gima nyocha wachako juma mokalo no ni wane ka wani mwanyalo bedo ngas ma wanyalo wuoyo koni gi koni to ka koro nyocho punyoro tapan kendo ko adhi wuoyo kawuono saa 8 tan kendo wan wayuda ne ka kendo wang'iyo nikech gima koro nyobiro nyoro koro miyo ni kata strategy mane waloso nyaka kendo wachak waduog mondo wang'iya ne to bunyalo tiyo kata ok onyal tiyo to wan kaka joma mama waywak mana ni jok ma nyap kaka mon ma pesa be seche moko onge go odhi owuotho osiptal ni kochopo osiptanda bich ko wuotho to kata pesa ema koro onge go tawa gima dwani mondo awach ni ji mang'eny tho e dala ok githo e osiptal sani kwa wuoyo githo e ute nikech githo e ute sani kata king'iyo ji ma dhi e osiptal kata e benches manyocha po gionge ji koro kar kawo pesa nini idho mtoka to kichopo kucha to ng'ama thiedhi onge koro iwacho ni igol koro gilengi tuoche iwacho ni wabeda dala to waseyudo ni jitho mang'eny makata kanyo winjo nyagoro ma FBC kanyo chogo tho wacho ni mon tho dala to mano e gima jo members wate wacho ni ji koro ok tho e osiptal ji mang'eny tho dala koro miyo ken statistic makata un jo media jo fwambo gi kayo gi meru koro wadwaro ni udhi ka chief kucha udhi ng'iye ni chief wacho ni monadi manotho mondo ukelwa nikech wan mang'eny ni ji tho maka kwa bro tieko gini to kwa ko let gik ma otimre to abro yudo ni en gimoro maduong' ma koro wasewito mine gi nyithindo gi jok mang'eny badini Erokamana Nyarasembo winjo ka kanyo kanwa weto iduoga e paro moro ma be ochako paro na weche mag sirikande mag gwenge nitiere kaka weche mag sekta mar thieth ne obedo devolve ne sani koro itaye kod sirikal mar gwenge mana mamalo machalo kaka rifaro le mano wene sirikal maduong nyiswa ne kaka jakom mar Kenya Medical Women's Association iparo ne sirikande mag gwenge sani koro e higa mar 5 ochopo ne giwado ke yiero kendo bende gitayo osuptende maber kata sekta mar thieth gima dong awach maduong' nikech pok atimo research wan ng'e ni kwa wuoya nyakibed mi non ni wach ni mani kaka kata thieth en evidence based nyaka yud tuo ni kore kami yath madhi gi tuo koro gimwaneno ni nitie kaka ne odhi no otere piyo nikech originally ne waparo ni ibiro tere mos mondo kore ki build what we call a capacity for gik monego tim to mano notwithstanding an ka bet kama betie ni pesa manomi pesa madhi county sani ng'eny moigo kata pesa mane dhi kane wanitie national government mane dhi kuom health another thing be madonga wachi ni gik momigi responsibility be ng'eny to kore kind responsibility to gi pesa magiyudo ni ang'o ma osebedo devolved maduong' health king'iyo kuom gik mobedo devolved that I think osebedo devolved 90%. Gimonego wachak ng'iyo kako oganda ni to pesa kodhi e county percentage mane magimiyo thieth nikech kata kwa ng'iyo Abuja declaration kata kane gidhi gabuja onego bed ni 15% of gima giyudo gikete the health delivery system koro danga wachi ni adwaro seyo gi ahinya nikech pokatimo nonro mane to kwa ng'iyo from kamwa beti to ne waparo ni health nondim de ni koro se improve nikech kata kidi primary health care oko kaw mang'eny kata kane gi improve matindo mag mapinka to maybe referral hospitals odong gi challenges kata level kata county government level 4 to gi improve level 1 up to level 2 or level 3 mani ng'eni jok mang'eny konyo to kadanga dwana segi sani adwani mondo wakongwa tim nonro mondo kori kwa wuo e wach no ero kama nya daktari mano ero ka wachako yudo thuolo chieng' moro duogi biro nyiswa ni to kitimo nonro mari kaka Dr. Christine Sadia kachiel kod jomutiyo godo nonro owacho nang'o daktari e kombi mibede kaka jakom mar Medical Women's Association ang'eyo ni nitiere weche machopo e apis maru karore kod kwet mabende ikwedo godo kata dakteche ma joma mine kata ma machiegni neno bomet gima notimre dakteche mag joma mine buche aina gi kata weche negri ber gintiere to ka gintiere utemo loso gi nade mondo mi oganda wa ong'ene ng'ato nyalo bedo daktari kata en ng'ama dichuo kata en ng'ama miyo adwana wach ni jo piny niya daktari kai training mar daktar kai king'iyo
52% gin jok mamini. Only 40 something percent 52% gin joma min. Omiyo Kenya is driven gi doctors ma women. To gimiwacho no en adier nikech jomoko kata kibiro hospital ko biro yini ni to koni mae daktari odonjo tijo kendo ne podo kin daktari oyie kata ni ngama ywecho morwako nanga maracha madichuo to othiedhe tok ngama nyako koro miyo nyaka wagolie wi te paro ni luoro ni daktari kapo angadi matin kapo iluoro ni paro ni en gima wachon ni ji neno ni joma nyiri gin joma gina weaker sex koso en paro machalo en gima sedongo go miluongo ni wan is a gender discrimination. Jago from socialization. Kata kwa ng'eyo kaka wabido socialize. Iyudo ni nyathi manyako igone ni indhi yuechi to maduong' ni gik moko matek tek mondo kaka ing'iyo kuom profession to profession ma daktari ni chal ka gimo ngawe malo gi lawyer. Koro kata ng'ato kadwa ni indhi bed engineer, indhi bed doctor, indhi bed koro kendo japuonj ni idwa ni mon gi obed jopenjo puonj to bed na. Omiyo pod na ginene a stereotype. En gima ni wiwa is a stereotype issue. Monego bed ni wapuonjo nyithindo to kata ke dhi dala iyudo ni nyithindo manyirigo mane gima mono nyithindwa manyiri kawo courses madongo to tinde benda adwa napuogi nikech gisetemo kata katere tek to gineno ka gidhi malo koro miyo mano is one thing ma baba met mi wacho no mano to ok wach mwanyalo yiego nikech constitution koyie ni ng'ato nyalo gomo nikech wach mar tich ne kodwaro haki ne kata kodwaro gimodwaro to kobiro kata picket bende kata mana wuotho bendo yienwa e constitution to violence to should not be ni kaka ubedo handle ni kao ni mama maduong' ni yecho blouse ni koro dong dug ti yecho toke ni nikech ni no biro kanyo no dwaro right ne mano to ok gimo wanyalo yiego kata wabed mana ni one doctor chima mon kata ne wabed mana ni CBN no ok bedo registered to lakini mano to ok gimo wanyalo nikech mano is already a violence the violence in all its forms is not is permissible and it is not in a civilized society omiyo kata kwadwa kata gik moko ok beyo to nigo wan jok mabet piny to wanoni kelo pachi takelo pacha to wacho ni tingeni ka lo yin nikech makama kwa winjore ko ni kara pachi ni monde ma mondo carry the day to pacho to wach mar ni goyo kata to mokuongo kata kwa ng'iyo joluo ganda mar joluo dhako no ken ng'at mitimo kata rungu ni gogo omiyo ng'ama dichwo madwa dhako ng'ama deso kendi wero kendo dhako en ng'at miwero omiyo dichwo madwa bet ni en dhako monde mondwa dhago no koro mano waketo question mark matin nero kama ni daktari ya winji gima dwane mondo kore ichake ler no Dr. Sadia en ni kama wewe weche mag oganda masamoro chocho ratiro mag joma mine madakteche waseneno ka sekta nyiri bende kata chien koja chande ng'eyo wasegolo gi ute fwambo bende oganda hinyore silently gilenyore to giling ng'ato dhi hospital to kare ng'ama wuonde ni dwe thiedhi in kod tuo kinyo tuo ma in kod ng'ama dwe thiedhi ni bende okia kwa doctors wach nieri en inyalo time nade kata inyalo tieke nade. The quack doctors, I think I would speak in English, is a matter of regulation. I think we have not had a regulatory regime that begins to look at the total health sector. And I think the current bill in the parliament is looking at an oversight authority which will then regulate all cadres. Because ingeni ngato koko puonji mondi nge maber ni doctor chalnari nikech ingeni kata kana biro to kidangi nge okondike wangani ando. Koro apparent public benyaka puonji ni kidhi hospital to mai kaka inyalo nge ni ngat ma doctor nadi inyalo kwaye nitie kipande moro minya kwaye kata gimoro mondinge tinge ni ji be oluoro daktache kata gi jok matie health koro bedo no gi chir mondo penji ni to in daktari mo pucho pele in ja diploma kosi ja degree to kosi specialist in consultant inge ni migawo gi nyaka koro wapuonji ni nitie koro kosechopo kamoro inyalo bedo gi chir mi penji to in mithiedhani iti chope okang to bende aparo ni gima nyalo konyo wani kwa bedo gi very good regulatory regime we could begin to help the public to brand so that we know that if you come to this health facility this is the level of this health facility you are able to get a clinical officer or a community nurse that is operating at a dispensary level then you go to a health sector who do you expect to see at the health sector and when you go to maybe a level 4 who are the people that you are likely to see and then because health sector is a very busy sector you may even find a lab person is in white so not everybody
somebody that is in a health facility is a doctor or is trained to look after your health. So I guess we have taken a little bit of time. We have a timeline, but more it is a public education issue, and we need to look at both regulatory regimes that are applying and then public awareness so that they know, and then give them the confidence and the empowerment to begin to ask people that who you want to look after my. If for example you are a mother or in nama mine tibio to achoni to yin midwa mulani okang nien mar mulo jok mamon koso ini na general apa ni mago question manyaka wafu. Ero kama nya daktari Sadia Mane wacho maler gima bedo matek ni samoro ka idhi penjo ngato kamano to oneno ni koro samoro ineno ni eno koromo koro weche mag winjruok bende nyalo bedo matek madipoka kata yath omi yath marach ng'eyo dhano en ng'ama mano en luoro asebedo ka wacho ni ji ni mano en luoro onge doctor mukawan oath manyalo chuoyi sedano marach nikech ipenje gima rach to kara health ni be oyienwa ni an ko kiwinji kineno ka gima ngato wacho ni ok ineno ka lerni maber oyieni ni nyalo kwaye thuolo ni anyalo neno ngato mar ariyo mondo ane ka pache gi pachi pache gi pachi chal kore ka choose nikech is also a right. The right to a provider is also a right. Yes, mano kata ka constitution ne poko bedo you are allowed only to seek where you feel comfortable. Koro miyo kadine wabed gi jogi marom wabed gi ji mang'eny tibiro yudo ni that ng'eyo koro inyalo wacho ni kala gimi wacho nano tawinjo to where they akawe second opinion. That's why all through medicine has been you can seek a second opinion, and we don't take offense when you say you want a second opinion. Sometimes it is us who even direct you to somebody else who can give you a second opinion. So I think ni chirno nyaka jibere godo. Ero kama nya daktari Sadia winjo kai lero no maber kiniswa ne onge gima rach e yo mora mar penjo ni oya winjo kai iwuok kada maber kaka daktari to miya thuolo matin achaka dia penje kamoro ni to wache chalo kecheri daktari nyalo kaka dhi hospital kaka Jeff adhi hospital inyalo miya duoko mopogore ka dhi hospital bi achaka duogo ni duoko mopogore ka achaka dhi sikoro okang'eyo ni to achiem kure an ng'ata achiel daktari adek owuok koda to inyisa yedhe mopogore duto magi e kisamoro miyo oganda wa chunygi ol. Daktari aneno ka thuolo dhi matek kendo thuolo orumo miyo wach mogik ni to en geno mane madiwe godo oganda wa kaka jakom mar Kenya Medical Women's Association kod ng'anyo mosebedo kadhi. Adwaro ni mana tego oganda mokwongo adwaro ni nyithindo manyiri mondo wuog matek ubedie daktachi nikech ing'e ni ng'at ma mama kata kobedo no jathieth to koneno ka chandruok nitie oganda nikech chandruok mar oganda kata bedo kuom mama o affect jite nikech kaka ng'at manyocha urus jaode gi nyathi koro weye gi nyathi matin to koro kaka ong'ere gi nyithindo go biro kawo mama matin to nyithindo gi pod nyalo yudo kata sandruok e lwet mama matin gima adwa kwayo oganda ni to wan kaka joma mama adwa kwayo ni gini ng'anyo mosebetie ni we mondo wuo maber mondo ji oruk a middle ground gima nyalo konyo oganda to konyo piny mano kende gima waywago ni kapo ni wanyalo yudo kaka mano timre dang wabed mamor. Ero kama na daktari mana Dr. Christine Sadia mabende ni nyara sembo mana kaka na nyiso uchanire en daktari mabuka sembo mana nyiso ni joluo wa bende ng'eyo kuma oganda manitiere kendo en jakom mar Kenya Medical Women's Association. Daktari akaw thuolo mar goniro kama dumo kalo kuom bedo kod welo Lolo TV kwacha kwa luongi kanitiere weche mopogore geno ni biro kaw thuolo mari mar biro mondo watwani amor gi luole kendo kuyudo kwa yudo thuolo nyalo luongo kendo to doctors kabe moko nitie magaro kaka biro kendo timiyo wanyalo miyo moko kendo mondo twag kod piny mondo piny onge. Ero kama na nya kawuok e Lolo TV an Jeff Lombaka ngima mondo